Medo nyuolore e wi pesa ma piny owacho tiyogo e wuodh jatend piny Kenya ma odhi godo e piny mar Amerika. Kweth ma keto piny owacho tesre seyo nengo mamalo mar kodesa ndege kendo ting'o apisas mathoth mag sirikal ka odhigo e wuodhno. Kata kamano piny owacho to seyo ji ma penjo nengo wuodhno ka jawach elo sirikal Isaac Mwaura wacho ni limbeno dhi kelo ber mogundho ne Kenya maloyo nengo ma ochul mar wuoth. Walter Nyambaga miyowa ler. E limbe makende mosegoyie mbaka, limbe mar jatend Kenya William Ruto e piny Amerka ma sani osenyuolo penjo mathoth e wi osigo ma limbeno obiwo e aguch Kenya. Mbete mar piny Amerka e pacho ka ogolo ler kendo ochikore gi chien ni gin ok gichulo ne Ruto ndege mar joka ruoth mar Boeing 737/700. E barua ma Ramogi TV ochuoyo wang'e, jawach e lo mbete mar Amerka Andrew Veveros okoni Amerka ne ok okawo ting' mar nengo wuoth mar ndege motigo kod jatend piny. Ndegeno mar 737/700 yangore ni omuonyo chudo mar silings milion 2.4 kuom sa ka sa, manyiso ni wuoth mar ndegeno kende kowuok Nairobi nyaka Atlanta, Georgia, machwe nyaka Washington DC, owinjore omuony omenda madirom silings milion 200 dhi gi duogo. Nyadhi kod lach mar ndegeno iyango ni emomiyo Ruto ok otiyo kod ndege mare mar Fokker 70ER. Jatend piny William Ruto nyocha ochopo Atlanta, Georgia wuok tich mar saa 11 modhiambo e seche mag Afrika ma Ugwe, ka en kanyakla kod jodito mag sirikal kaka jatend jotend migepe to kod migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi, jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah to kod jalos tuke malombo jopiny Eddie Butita e kind jok mamoko. Ma timore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro dwaro ni mondo sirkal opedhi e lela bajet moti godo e limbe mar Amerka e kinde mathoth mag jotije counties to ywago osara mar dweche buora mapok ochulgi. I want to move and ask my fellow leaders in the Senate and in the National Assembly to launch an inquiry into the Hustler Jet Season 2 to find out who approved this expenditure. Kenya very proudly just a few years ago launched direct flights from Nairobi to New York, flying directly into JFK by our national carrier, Kenya Airways. We are very proud of that airline. I don't know why the president would not take advantage of that direct flight to fly into JFK. Jawach lo sirikal Isaac Mwaura to dok ne sirikal kendo dunyore kod jogo matemo penjo kit kwan mag pesa ma Ruto tiyo godo e wuodhe ma Amerka. Walter Nyambaga, Ramogi TV.